E county ma Migori en ni Migosi Kennedy Okongo mabende ochung' laro kom gavana ma county ma Migori koro kwa Josiasa ma wuok noero mondo riure kanyakla kendo giket tenge ywaruok giting' malo dongruoge mag county ma Migori konoero. Okongo mabende ong'ere kaka ja Migori okwayo mondo Josiasa ma konoero otim campaigns magie yor kwe mondo gius ne jopiny agenda kendo giwere kod siasa mag thuo jopiny. Okwayo jopiny ma Migori mondo bi ogone kura e laro kom gavana ma konoero kowacho ni an kod paro mag dongruoge mathoth mabende ochano timo ne jo Migori poni obio yudo kom noero. Okongo ja Migori nigi lek mar bedo gavana mar ariyo mar Migori. E lekne mar bedo gavana mar Migori ogombo gik moko ariyo. Ogombo ni mokwongo wager Migori manyien mating'o ji duto. Migori manyien ma wagero gi kwe, maonge afwere, maonge weche mang'eny. Mar ariyo, agombo ni komia opportunity mar bedo gavana mar county ni mondo akel rieko na mase bedo godo kuonde masetiyo gi World Bank. Migori en county ma nigi nyalo. Migori en county ma nigi gik mang'eny e iye. Moko tigo maber to nyalo ting'o ngimawa malo. Mane gombo na gi county miluongo ni Migori. Agombo ni mondo wanwang' kaka wanyalo wuoyo gi vijende, wanwang' kaka wanyalo wuoyo gi mine, wanwang' kaka wanyalo wuoyo gi jodongo. Mondo wagoye kodgi mbaka ni to en Migori aina mane ma gidwaro. En Migori aina mane, en yo mane ma ka Migori obede to ginya winjo maber. Koro wabro go kodgi mbaka. It is time now for the second governor of this county to be chosen by the people, to be able to move our county kutoka penye iko kwa muda huu iende kwa njia ama ifike kwa mahali ambayo ni bora kushinda alivyofanya. Kutoka kwangu mimi mwenyewe naonelea na ningependelea kwamba tukue county ambao umeshikana. Ningependa tuwe county ambayo ina amani. Ningependa tufanye campaign ambayo haina ubaguzi, campaign ambayo iko na amani, ambayo haina issue. Na ni kwa sababu ya hiyo nimekuja kutafuta njia ya kuweka watu wa Migori County pamoja. Tuwe jamii, tuko jamii ya watu wengi. Hakuna jamii yoyote that can move forward if we are not united as a people. Unity is strength. That is something that has been said. Whatever has happened has happened. Now it's time, in my honest opinion, to build a county that can be able to serve all of us. A county that is able to accommodate all of us. Because we know when we are united as a county, we will be able to develop faster because it is easier to make decisions. Itakuwa ni rahisi kufanya ama kusikizana kama jamii moja kwa vitu ambavyo ni muhimu kwetu kama jamii ya county ya Migori.